Kapok wadhi mbele, kaka Cleophas nosewacho, kawuono en odiochieng' mar dhialo nyithindo, ma en World Children's Day. Kila janyuol ka janyuol onego idhial nyathini mondo mi en be odhi mbele gi ngimane komor ahinya. Cornelius Oduor, inyalo moso joneno? Erokamano kuom thuolo mimiyowa ka mondo wawuo e wach mar nyithindo kaka ratiro margi mar skul. Bende to kawuono en odiochieng' maduong' ahinya kuom rango wach kaka wanyalo ketonu wanyalo hakikisha ni nyithindo duto te ni skul. To en gima lich ahinya ni statistics ma osekalo kata report mosekalo higni mabich nyiso ni ng'eny nyithindo drop out of school. Kwaneno kaka nyithindo manotimo penj ma klas aboro kod ma koro dhi timo form 4 to wayudo ka nitie nyithindo mang'eny sana ma koro ok wanyal ng'eyo ni ginyalo bedo ni githo adier ok gibed ni ginyalo bedo ni githo to ema ni koro ng'eny gi ok ni skul. Koro aparo nu chenro mar sirikal mar 100% transition en chik maber moloyo kata kirango wach mar Basic Education Act 2013 wacho ni nyithindo duto nyaka bed ni yudo basic education. To en responsibility mar janyuol mondo hakikisha ni otero nyathi e skul. To iweno kata kinde ma nyithindo kosetimo penj ineno ka chief kod local leaders giwuotho e gweng' ka gidwaro nyithindo gi to ng'eny gi report e skul e form 1 to gima lich ahinya ni kochopo form 4 to ng'eny nyithindo gi ok chopo e form 4 ema bende wabende wapenje kaka koro elimu bora nyithindo gi dhi kanye to wayudo ni shida mantie maduong' en ni chenro mar chulo school fees wach ing'e ni sirikal tero pesa e skul to ka ber mondo mi nyathi dhi skul to oyudo kila kitu e skul kacha to sirikal tero pesa mar capitation to nitie cost moko charges moko ma skul kelo ka kwachako kod uniform gik moko mang'eny midwaro mek lunch program and everything else ng'eny jonyuol ok nyal koro iyudo ka ng'eny nyithindo ikore ka ni koro lal ma ok nyal chopo e skul wach iriembo gi mondo gidhi dwar ang'ono pesni moko matindo tindo mek chiemo boarding facilities and everything koro ng'eny nyithindo weyo skul yore bilago eh. Maureen Okal, machiegni e tuk ma kawuono ni, inyalo nyisowa gimomiyo nyithindo weyo sikul? Oyawre. Oyawre. Little Josephine Jos. It's exciting mondo mi ibed kodwa kae. Kendo